is for us all, and it is for the Chinkanga, member of County Assembly representing Market. Our fight on the street with the tear gas that were being used by the police has now made the government to sign a bill which is very critical in the next coming election. We want to stand with Baba today, we'll stand with Baba at night, we'll stand with Baba tomorrow, we'll stand with Baba next month, next year. Tan kaka head of Raila Odinga mission KISUMU ka tija en ensure ni gigo mawachogo watero gi dhoudi matindo kendo wawacho gi odiochieng' alanga ka piny neno. Gigi te obiro nikech teko mar Raila Amolo Odinga. Mae momiyo wadwaro ni wariwre kaka oganda mar Jo-Kenya mondo wamiye luor makende ma en go nikech e seche duto osebedo kochung' ne haki mar raia ma Kenya ka. nitie gik ma loso osekelo. Constitution 2010 ma wan go kawuono ni en courtesy of loso. The devolution ma wan go kawuono ni en courtesy of loso. Weche duto mantiere NADCO report en courtesy of dialogue. Omiyo dongruok duto ma wantiere go e Kenya ka kawuono en because of loso. We must all agree ni nyaka wa start a conversation mar loso to each other but not loso at each other. Koro anyalo kwayo joyudhe kumoro amora mantie jenzite ni kik wachni miwa wakao pachwa gi wechewa wanyanyo go ng'amose fight ne democracy mar country ni momiyo wan gi teko mar dhi oko kucho mo wachni gini rach to kendo kwa morgo.